kwara mgajwang wangado nyake gwenge ma Kajiado kama jamni medo thoe gwenge ma Kajiado kalore gi oro kwako gwengego. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi nochope county no marango chal mar wach kod jiwo kony ne oganda makono. Walter Nyambaga miyo waler mar kaka Kajiado chalo e kindeni. E county ma Kajiado, county manuengo mar jotend kod pith mar jamni. Wanakuja too late. Kata kamano, gie kindeni, tik mang'we manyalo giro ng'ato ema kwongo rwaki gweng' ma Kajiado West kanyakla kod Kajiado East e kama jamni tho piny maru. Jopith kwano lal mag jamni mosetho kaluwore kod horo kendo ranyisi ni achudhi oyieng' ka agak bende huyore. En picha maleo ni adieri achiedh nade osebedo wendo Kajiado. Maloyo dhok 290 osetho e diek kod rombe bende chokegi ochikore kendo hiugi otwo ma kaluwore ni lum kata pi onge. Jodak wacho ni giyiero uso jambgi e bei molwar e kinde 2,000 kaachiel kod Sh500 kata chulo geche mondo yomb kod jambgi mapod tek nyaka gwenge mag Isinya kama ginyalo nyiewe lum kod pi to ma mana mar kondalo. Tangu mwezi wa 6 mpaka saa hii tumeanza kulisha ng'ombe, kupatia nyasi, unga. Imefika sasa wakati ambaye hata hatuna chochote. Kile tulikuwa nayo kununulia hizi mifugo chakula imeisha kabisa. Na hakuna mahali tunauzia. Sasa ng'ombe imeteremka bei, hata tunauza ngiri tunapeana bure na itakikani. Sabich kodeka par kod adek, Rwadh pur temo kokni gi chung kamoko to iso lori mondo many godo chiro to karomo saa 6:30 Rwadh ni osetho. To kende jodak ni kod kwayo makende ne piny owacho. Tumepigwa kabisa na kiangazi, hata saizi ng'ombe zimekufa mingi. Pia hata kuna boma tulikuwa tunataka uitembelea hapa, kuna misoga, ng'ombe zinakufa hata mpaka wa saa hizi. Naangalia kwa sababu masoko yameharibika, kulete kitu hakuna kitu anakula. Ng'ombe anapatikana ngiri moja na hiyo ng'ombe anakufa. Ni heri kuangalia kwa serikali kwa sababu hiyo ni ngumu sana kwa sababu kiangazi umekuja Kajiado sana. Kalore kod horo mokelo lal mathoth, jatend migawo mar pur Mithika Linturi kanyakla kod gavana ma Kajiado Joseph Olelenku ochopo choyo wang'e achiedh nade mokwako jopith ma Kajiado. Linturi okoni piny owacho chwalo omenda maromo Sh350 million mar jolo lal kod nyiewo jamni moko mapod ni kod thochgi kaka yor chiwruok ne jopith kod jodak. Serikali ama rais ameamurisha treasury imetoa pesa ya kuanzisha hiyo program ya offtake shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu. Na basi tunaomba serikali kuu, washikadau wengine, tukishirikiana pamoja wote, pamoja na serikali ya kaunti, mujue tunapata mazungumzo, tunatafuta mbinu na namna ya kuweza kuwasaidia nyinyi. Msione kama hata sisi hatujui hii shida mko ndani yake, na tuko hapa kwa sababu bado tunaendelea kujaribu kutafuta njia ya kuwasaidia. Kata obedo ni moko kuom jamni mathoth iwang'o kendo iwito, ywak nitiere ni bende nyidho makoro chako ndong' nyalo reso gi midhiero mokwakogi. Kwa hiyo tunaomba serikali kama kuna msaada naweza kutusaidia kununulia hizi mfuko iache kukufa bure, ama tufungulie Kenya Meat Commission KMC, and at least kile tuko nayo tupeleke huko tupate pesa kidogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.